Priska. Ero kamano nyakora mogi kumedo ketera mogi TV wamedo dhi nyime ka wang'iyo motenre kod weche mag monj bende. Apisa ariyo mag obila kod japiny achiel owito ngimagi kama moko ang'wen oyudo hinyruok bang' nyamburko mane giidho. Nyono miruti ma ochiki e bwo lowo e gwenge mag Guba e apaya mawuok Banisa kadhi Ramu e kaunti ma Mandera. Apisa go ne ko bas mating'o jowuoth mane wuok Mandera kadhi Banisa odhiambo manyoro. Apisa mag obila mane oyudo hinyruok ne orwake od thieth ma Banisa mar yudo thieth kendo igeno ochwal gi boma ma Nairobi mar yudo thieth adimba. Luoro nitie kata luoro koro medore e gwengego e kinde ma apisa mag arita ochaka pedha mar manyo kweth mag joka Al-Shabab ma ichich ni nyocha ne olal kod bunde e kido mar AK-47.